Joluno gongero ni ng'ol ok yombi kendo samodonjo onyalo kelo ng'ikruok e tayo chenro mapile. Ng'ol mar wang' manojuke ka en e sekondar nomiyo rawera John Moses Ominde owito oko lek mare mar bedo laktar mathiedho jotuo nikech ne ok onyal timo kit somo mag science. Gino manomiyo otimo kit somo mag arts. Kata kamano, ma ok ne omone dhi mbele kod sombe e mbalariany bang' timo maber e piny mar KCSE e higa mar 2020. Kendo en achiel kuom jopuonjre mantiere kod ng'ol ma jatend migawo mar somo e kindeno ne oluongo nyinge e seche mane lando duoko mag penj. E sigana makende kawuono, jafwambo marwa Joyce Oduor ogoyo mbaka kod John Moses Ominde, ma en rawera mokwongo mantiere kod ng'ol mar neno, ma bende osidh kondo mar first class degree honors e somo mano mar Okinde e mbalariany mar Kenyatta. These are special needs children. You should be clapping for them. If you saw them, how they suffer to do exams, they are not like normal people. Ominde Moses John, 80.1, A-, Maranda High School. Higni ang'wen bang' bedo achiel kuom jopuonjre manigi ng'ol mane otimo maber e penj mar KCSE ma higa mar 2020 ka wuok e skul yawuoyi ma Maranda, kendo lan nyinge ayanga kod jatend migawo mar somo e kindeno mosenindo Profesa George Magoha, lek mar John Moses Ominde mar dhi mbele kod sombe ok ne orumo gi kanyo. E mbalariany ma Kenyatta, bade matiego jopuonjre madwa bedo Okinde, Ramogi John Moses Ominde mosebedo ka tiegore e mbalarianyno kuom thuolo mar higni ang'wen. Odiochieng'ni JM Ominde, kaka mbese ne luonge, omor korwako law moyiedhi kod ogudu mar sidhe kondo tok tieko tiegruok mar bedo okil. Wuon mare kaachiel kod osiepene bende omor ka giriwore kode e odiochieng'ni ma isidhe kondo. En mor kaluwore ni Ominde, rawera manigi ng'ol mar neno, obedo japuonjre mokwongo ma osidh kondo bang' yudo first class degree honors in law kowuok e mbalariany ma Kenyatta. Bachelor of Laws, first class honors, John Moses Ominde. Namor matek to nang'eyo ni makoro en ondamo maduong'. Gisani anamor ahinya ka nyathino yudo first class honors. To sabedo kutiyo matek. Wuon John Ominde wacho ni kata obedo ni lek mar Ominde mar bedo laktar mathiedho jotuo ne ok nyal dhi mbele nikech ng'ol mar wang', en kaka janyuol ne otemo matek mondo nyathine otiegre e gino ma chunye gombo, bedo okil kamaloka. Mokwongo kana jiwo John nodo bedo daktari. So John was the best in physics and chemistry. So now the problem ni practical ok no nyal timo e school, which was also worrying me because chemicals ne nyalo wang'e sama idhi timo practical, and it was also a problem to the school. Koro bang'e through consultation waneno ni onyisa ni loko ne monyalo timo arts, which I accepted, but it was too late. Nentie form 3 koro me as a parent I had to organize kaka nyathi wuok Maranda 1 week ka ji pokolo school takele Kenya Institute for the Blind for training of the braille. Koro wagole gik ma normal person nyalo timo, wakete gik ma onyalo timo, mane adapt mong'eyo braille. Koro notimo penje gi braille to notimo arts, no lok ne subject kich practical ok nyalo ne science. JM Ominde wacho ni ne oyiero mondo otiegre e bedo okil mondo bi okony e kedo ne ratich jogo manigi ng'ol e pachoka, lek manyaka sani oneno kadhi maber. My life journey, ngimana, gigo makadhe timo momiya sense of purpose. Mawacho ni ok datim courses moko, we atim sheria ni nikech kasasomo chike ta ayudo lony, anyalo tiyo gi lony ni konyo jowetena manigi ng'ol to kata jowetena maonge ng'ol mondo gibed gi ng'eyo e weche joma nigi ng'ol, mondo waket somo ma joma nigi ng'ol obed matir, maber, gi manyalo loko ogandawa maluwo gi ogandawa ma piny Kenya. To wuoth mar bedo okil e mbalariany ma Kenyatta osebedo nade? John lero. Iyudo ni buge kadhi e library, wan gi library maber ka nigi buge malawo 1,000, lakini ok anyal neno buge go nikech an gi ng'ol ma wang'. Koro buge gi nego bed inaccessible format. Koro samoro ne chuno adhi Kenya Institute of the Blind, aloko buge go into soft copy gi a certain OCR software and software manyalo loko print, oloko into text, alafu ikete laptop
atiyo gi assistive software to somona. An tija en keto earphone, giketo wiya e wi tienda e wi mesa, tawinjo notes mos e yo maliw. Koro mane natiyogo to nokonya. Koro I did not complain, ok na yuagra. Bende olero ni mbalariany ma pacho kaka ber to winjo tieg jopuonj mbalariany mondo ging'e kaka ginyalo miyo jopuonjre manigi ng'ol mar wang' yudo tiegruok maber mana kaka jopuonjre mamoko. Pok wabedo gi enough sensitization ne jogo mapuonjo, jopuonj mapuonjo e mbalariany mekwa mondo ging'e kaka ginyalo puonjo jogo manigi ng'ol mek neno, nikech inyalo yudo ni japuonj biro e klas, to sama obiro e klas en opuonja kong'eyo ni nyathi ka nyathi, student ka student nyalo neno. Koro sama project wan gi gimiluongo ni slides, to wan gi gimiluongo ni projector, akia loko gi dholuo. Koro kineno slides no gi projector oketo kacha to puonjo, to ok ong'eyo ni nitie nyathi manyalo bedo gi kata nyalo bedo gi ng'ol maneno koso ok ne gik ma o project go. Koro jopuonj pok obedo sensitized enough, to that was mano emne challenge. JM Ominde wacho ni kata obedo ni okale achiedhnade mathoth, wuon mare osebedo ka chung' kode kinde duto. I faced so many challenges, lakini I thank my dad. My dad no down matek ma I fight through. I timo nyaka braille. I was the first student in Maranda tiyo gi braille. I was the first student in Maranda mano yiene tiyo gi laptop gi assistive technology. Ma anyalo nyaka tieko gi A-, ma bedo the best visually impaired student in the country. That is how I made it. It was not easy. Ok ne yot. Lakini gi teko mar ruoth, gi ono gi rieko mokete wiya na progress mana ayudo first class. To lek mane makoro en godo bang' yudo first class degree in law? Adwa dhi atim degree na mar 2 ma master in law loka mondo amedra. Adwa ni ka asachopo higni 28 an gi PhD, nyinga olokre, koro kibro luonga ni JM Ominde, ibro luonga ni laktar JM Ominde. Lekna maduong' ni kasatieko somo to the highest level, nyaka kago ndamo duto te e field mar law, field mar chike, to adwa ni aduog Kenya mond an be achak nyagra. Abro chako my own practice, bedo okil kamaloka, abro ya ofisa mar okil kamaloka, to be adwa na donj into leadership and governance. JM Ominde kachiel kod wuon mare ojiwo jonyuol manitiere kod nyithindo manigi ng'ol mondo kik pand nyithindogo. There is the National Council of Persons with Disability ma ndiko jogo manigi disability. Nyathini hospital otimne assessment, donje CMB, e-Citizen Disability Registration, register so that nyathini is recognized by the government as nyathi manigi ng'ol. Legal, that is legal disability koro. Ter nyathini e school mondo oyud konyruok. Nitie skunde ma specialized kata normal schools ma accommodate persons with disabilities. Jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol ni kik giring giwe nyithindo. Beda kodgi. Just support them. Gimanyiso gi support but not sympathize. Support gi. Mane kaka sawuotho gi nyathini nyaka sani makoro yudo first class honors. Jakinda ema keyo kendo ng'ol ok en mbala. John Moses Ominde en ranyisi ni ng'ata nyalo jiwore owuon mondo ober ngimane makinya. Obed ng'ama nigi ng'ola kata ng'ama onge ng'ol. Adwa tieko gi one luo quote ni jodongo wacho ni ng'ol ok en mbala. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.